Jokaina Joluo ma Kenya hada loso kodu. Josiasa ma Joluo ma Kenya hada loso kodu. Joluo mok josiasa ma jo business man Kenya hada loso kodu. Joluo momeo modhier hada loso kodu. Joluo mantie dala, Joluo mantie Nairobi, Joluo mantie Kisumu, Joluo mantie tomo kamora mora mantie Kenya ka hada loso kodu. Kata Joluo moko mabo winjo moya Uganda, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Congo, gimbe giwinji. Joluo awacho niya, ng'ami luongo ni gachietha ni, ng'ani ochawa. Ng'ami luongo ni dipitu gachietha ni, ng'ani ochawa. Hana luonge ga ni Ngurio mond Kenya. Hana luonge ga keso ofuo. Niwinjo kako loso ka gintie akene gintie gani Nakuru, akene gintie gani, akene gintie Kiambu, akene karkana manintie Nyoro kasa nyocha. Ono bet gabeta no yanyo Joluo. Eno bet gabeta no loso kon Joluo marach. Ken gi issue mar Raila to kodhi loso kod marach to dhi onegi. Joluo onge ng'amanya puonjo ng'ani discipline. Joluo onge ng'amanya yanye. Joluo onge ng'amanya goye. Joluo onge ng'anya pe warning. Wando katimo gik moko an Joluo ma Kenya katimako amaka. Imaki itere jela. Imaki itere sel. Imaki igol pesa. Jogi to loso marach ok makgi. Sudi norocho oyanyo Joluo ok maki. Gachagwa pile pile yanyo Joluo ok maki. Moses Kura yanyo Joluo ok makgi. Gina yanyo Joluo to ok makgi. To wan Joluo youth wagi koloso Jakaranda imakogi. Koloso kiwanja kanyo town kache imakogi. Ka ng'ata Joluo mo loso timakogi. Babo winyo koloso marach to giteta timake. To joga kumak ni kichanga. Winje kaka ng'ano loso kuomwa kaka Joluo. Winje uru. In fact, this whole thing is about one region only. People who follow a leader blindly without knowing where he's taking them. Wamefuata miaka 30 wamekwama. Sasa wanaambiwa vaa sufuria kwa kichwa wanavaa. Sasa kazi yao tu ni fujo. Jana wameumiza hii mtoto wetu Sabina Chega, wamempiga die huyo wako hapa. Sasa mnapiga wamama ya nini? Na sisi hata wamama sisi hata wale tuliwacha kupiga wamama, hata wale tumetolea mali. We don't fight them. When you fight women physically, what kind of a man are you? Wewe unapiga mwanamke na wewe ni mwanaume. Wewe it is embarrassing. Yeah? See, these are cowards.